Weche tuke ni tim mar Tusker FC nodhi Amodhi mar ariyo kod ariyo gi APS Bomet e tugo mar osiep motelo ne lig maduong' mabiro chakore tarik 19 dwe ni. APS ema nokuongo oloyo gonde ariyo eka Tusker nodok ochulo duto. Japuonj maduong' mar APS Bomet Charles Odero noywago thuolo mag loyo mane giwito, kata kamano to nowacho ni tugo achiel mar osiep ok nyal nyiso kaka lig biro chalo. Game imekuwa mzuri. Tactically tulikuwa tumeplan, imefanyika vile kwa plan. Vijana wameadhia na mpango wetu. So tunashukuru kwa hiyo matokeo. Kidogo tu concentration ilipotea kidogo. Tulikuwa na lead 2-0 from set pieces. Wamelala kidogo wakapigwa bao hizo mbili. So ni muda mrefu without any competition haisaidii chochote. Obviously ligi imeanza na tuko kwa hiyo. So